Riwruok ma Joan jamni e kaunti Homa Bay koro wacho ni gichungo wach magolo osuru ne piny owacho e kaunti no kaluwore gi dhier ma giwacho ni okwako chiro mag jamni 26 mantiere e kaunti ma giwacho ni chal mar giricho. Joan jamni go koni giseneno pek e tiji kaluwore ni thoth chirni mag jamni ma giuse gin mana lope mag ji giwegi e kind midhiero mamoko. Hali Abich miwa ler. Kane giloso chiro mar jamni ma Marame Kachuru bura mandhewa, riwruok mar Joan jamni e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak margi e midhiero mopogore ma giwacho ni gisebedo ka gineno e chirni mag jamni 26 ma gitiye kaluwore gi chal maricho mag chirni go ma giwacho ni mono gitayo tijegi kaka owinjore. Joan jamni go ka otelne kod jakomgi Omola Thiambo wacho ni thoth chirni mag jamni pok olos kaka owinjore ka bende giywago onge mag chope moko kuom chirni ma gitiye ka giwacho ni gichungo wach mar golo osuru nyaka chieng' moro winj ywak margi. Okwachak wajuogi e Homa Bay County e Animal Rings nyaka los gik mane wadwaro. Gik mwadwaro go te ni offices ma relevant e Homa Bay County omiyo ng'ama penjo gima wadwaro odhi office moro amora mar Homa Bay kadongo dhi yudo gik mwaseywaknegi. Kawuono wan gigni madhi 13 wacho ni waloro juok mondo sirkal owinjwa nikech mato e dhok ma sirkal nyalo winjo. Joan jamni go wacho ni nitie chirni moko ma gitiye to chal mar giricho kendo keto ngimagi andaki kane gichiwo ranyisi gi chiro mar jamni ma Nyangweso e kar chundu bura mar Angue ma giwacho ni nitie genga paya kendo keto ngimagi andaki. Wachakore gi maram kama koro wachung' mowuoye sani ni kidonje chiro ka en thidhna onge wadonjo ka to chuni ni nyaka irwa gambut ma kionge gambut tidolo long nyaka tiendi malo. Kidhi Nyangweso mwalo ka tibiro yudo ka chiro ni e dho ndara ma koponi gari obayo to gari onego jochiro te. Kichak idhi Ndhiwa waonge gang'owa waonge gi chiro waloko mane puoth ng'ate i bungu e yo madhi kowuoda kocha. Jomo bedo kaka johand dhok gin gi lal ma pok odwaro nwang' kech maram ka kata chirni gi te sama tin apiko jadhiang' okwal apiko namba 1 nikech onge security onge chiro kochiel apiko ka akawa tiwuogo kamoro amora apiko nyalo luwo. Koro wan gi pek wadwaro ni chiro achiel. Negi koni gisechiwo notis mar ng'anyo margi e tesendo bila mantie chirni ma gitiye kendo gibidhi nyime gigolo osuru ne sirkand kaunti nyaka chieng' moro winj ywak margi. Wakwayo ni chakre kawuono kik wuor ofisas mau kama johand dhok nitie. The notice mar mgomo kopis osedhine sub county OCSS te mane Homa Bay. Chiri duto mwae onge seds onge chope mabeyo to kuondego be uso chiemo ji chamo koro ngima bende ni at risk. Omiyo wadagi ni kawuono nyaka county government mar Homa Bay many to johand dhok ma e chiri 26 gi kuonde ma giloke chalo nade. Chief officer mochung'ne pith mar jamni e sirkand kaunti ma Homa Bay Bernard Omwanda kata kamano ne okone Joan jamni go eko ok wach adieri ka ok nitie chirni mag jamni ma oseger kendo pod gidhi nyime kod gero mamoko. Wasebedo ka watiyo matek chakre 2022-2023 budget 2023-2024 financial year ne wachako gero chiro mar dhok Oyugis. Wachako bende Ndhewa ma chiro mar dhok Ndhewa ma bende pod dhi mbele. Oyugis to serumo rito mana ni mondo wadhi oyawe mondo chak tich. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kambi loso pio lemo mar Coca-Cola e chendo margi mar Funua Flavor pata mita. Yango jaloch margi mayudo milion 1 ko Katite County ma Kisumu.